Manuel Wangwe no kedo matek ahinya mondo gino odhir kabisa. Gikone koro oneno Victor, to mana kaka senior wacho goodwill. Chik nyalo bedo maber lakini ka koro ok obed implemented. Waning'e ni kano wadongo farmers mag sugar emane joma iwacho Idewo e gweng' ku. Be gina mana giolo nyaka jopuonj pesa. To ginene ichulo kosedo msara. To kawuono sugar cane has become a poverty crop. Yani pure kanyo to omedi shida moingo kaka ne in chon. Koro aparo ni chike manyien to ber, lakini implementation to koro ber ye moloyo. Gima inyo sugar cane farmers en iluongo ne sugar barons. Yes. Gina gine diere kanyo. Ging'eyo ni niang' ni chip Sudan or Uganda. To dhio mo loche mok di ginene. Importation license igolo mang'eny kabisa. Igolo gi waziri mane mar pesa. Okelo loche mang'eny kabisa. Then repackage gi dala ka gi nying mar Mumia Sugar. To seche go kaka jo ibonyo wacho Mumia Sugar iro pok no ne kanyo chakre dwe mar 4. To iyudo ni sukari to ni shelf mar. Koro pani mai ndiye shida kabisa. Koro iyudo ka imported sugar ng'eny to ket gi local brands. Koro jopur puro niang' to kuma dhie onge nikech ni sugar opongo self. Lakini chike manie Sugar Act manyo kero kete ko kenyoro ni to ber ndi. To koro en mana ne wach mar implementation. Victor. Yeah. Geno ko podonge. Wana ketu wang'wa ni be gidhi timo kaka chik ni wacho. Ka gitimo kaka chik wacho nikech chik ni okelo oduogo sugar board machon. Ok ng'eni sani weche mag sugar ichowe sugar directorate mantie bwo AFA, Agriculture and Food Authority, mane bende nigi ng'ikni mang'eny. Koro duogo sugar board cha. To koro sugar board ni ema dhi timo all regulations, ema dhi timo marketing mar sugar, ema dhi ng'iyo kata weche mag importation mowuoye. Gin ema gidhi regulate mano endo. Koro and sugar board kaendi jopur dhi bedo gi representatives gi kanyo. Ok apar ka representative mar japur nyalo bet kacha to yie mondo gi license joma kelo sugar mang'eny e Kenya to flood the market mondo kuma gitere onge. Koro apani is a step in the right direction, but now goodwill. Nikech kanyo bende giloso gimiluongo ni Sugar Arbitration Tribunal madhi kelo duond jopur gi joma nie sector. Ka nitie wach moro amora to ineno kaka inyalo lose. Ma bende nyalo kelo konyruok nikech kata mana pricing committee mane nitie cha